Miro kamano kuom ketena Mogi TV ka wadonjo ne buch jopiny wan gi wendo modhial mosedonjo e studio ka Kevin Osido. Kevin Osido en jalony e weche mag telo kendo bende en jatelo mar duol mok mar piny owacho miluongo ni County Governance Watch, mano duol mang'iyo kaka loch gwenge tiyo nyaka ne kichakre. Ero kamano nyaka kuom seche gi jatelo. Ero kamano Trevor. Wachakane ni loch gwenge gi tiyo nade ma dho ngere luongo ni state of devolution. Ong'iye to ochalo nade sani? State of devolution kata kaka loch gwenge tiyo anyalo wacho ni ka wakiti ratil achiel kuom 10 tanyalo miyo gi namba 7 kata 70%, to mano luwore gi understanding ni wantiere e tieng' mar adek kata gima waluongo ni third generation of devolution kata county governments. Kech mokwongo ne en 2013, then wadhi e 2017, sani koro wan e 2022. Ting'eni ka wang'iyo kaka loch gwenge gi tiyo, to nitie gik mang'eny kabisa ma wang'iyo. Mokwongo wang'iyo ni to pesa madhi e county kata sirikal mar county itiyo godo nang'o. Mokwongo en pesa di titiyo kode nang'o. To ka wang'iyo pesa no kaka itiyo go to be wapenjre ni to nafas machalo nadi ma county government nitiere godo mar mondo olos kata okung pesa ne owuon, gima waluongo gi dho ngere ni on source revenue. Then namba 2 bende wang'iyo ni to tije ma katiba marwa omiyo gi mar mondo giti mokete katiba kama waluongo ni schedule 4 manyiso wa tije ma itimo gi sirikal mamalo kod sirikache mag kor gwenge mapiny. To kanyo bende nitiere performance ma waluongo ni performance review of devolution ma county governments ng'eny gi osetiyo maber, nikech kidhi kuonde moko ma kata ndache ne onge, sani yudo ka ndara osepa, moko los maber, otimnegi grading, oket kata mana nyaka maram, olosgi maber ma gitiyo. Kuonde moko bende kidhi e skunde moko mag ECD tiyudo ka kata nyithindo ma ok ne nyal dhi e skul chon, sani koro gin gi opportunity nikech sirikache mag kor gwenge ogero negi skunde machiegni gi dalni gi kata gi utegi. To bende nitiere improvement impact ma sirikache gi otimo, ma moko kuom gitimo gimiluongo ni school feeding, manyiso ni kata jogo ma ok nyal to bende miyo thuolo mar mondo gitiyo gi school feeding as an attractive point mar mondo giduogi. Weche mag thieth bende wantiere godo kanyo, waseneno tungni matin kaluwore gi gigo matimre sirikal mamalo gi sirikal mapiny, but generally particularly kuonde makidhie kaka North Eastern province kuonde ka machon weche mag thieth ne rach kabisa. Sani kata mana cesarean section gitimo, nitiere surgeries ma bende gitimo gi gigo ma opogore. Kidhi kata mana kuonde moko ti realize ni gik moko kaka chiche bende sirikal osegero e konde mag tung' mopogore mag piny ma Kenya. To Trevor, pod nitiere shite mang'eny kata challenges, kaka mokwongo wan gi late disbursement. Pesa ma e sirikal mamalo kadhi ne sirikacho ma kor gwenge pod ok timre maber. Omiyo maendi bende goyo kata jogo matiyo sirikal kaka daktache, seche te waneno ka samoro bende gin gi strike notices, gipango gomo kendo gigomo. Ting'eni sama gigomo to jogo mahinyre gin mana jopiny, gin jothieth. Namba 2 bende kaka nawacho mokwongo, on source revenue pok osetimre maber, manyiso ni pesa ma sirikal kungo ki en pok waneno ka nitiere upward trend e yo malong'o. Kidhi e counties 4 ma kaluo to Homa Bay timo maber, nikech higa mokalo ne watimo assessment to ne Homa Bay County o raise about 800 million koluwore gi en upward trend koluwore gi gima ne gitimo last year, mane about 320 million. To king'iyo activities ma motivate county kaka ma Homa Bay, ting'iyo ka nitiere for example investments mar national government kaka gik ma KDF timo ka, gik matimre within the shipyard Lake region kacha, mago bende konyo county. Bende wantiere nyaka gi counties kaka ma Siaya, ma samoro nitiere challenges madongo kaka ne wacho ni wadhi go mbaka gik matimre Siaya, but nitiere streams mopogore, particularly king'iyo bende weche mag kaka fishing, small kiosks mag kuonde ma ikunge kata mipidhe rech, ma bende boost economy mar Siaya. Omiyo ka
rate devolution kata mana kaka sirikache ma kor gwenge osetiyo to abiriyo kuom aparcha e kama nyalo keto gi kaluwore gi challenges bende ma governors face kata ma entire county governments face tijegi. To un musetimo nonro mar loch gwenge gi. Ang'o miyo wach mar asoya ni gi wach mar mibadhi ni otamo loch gwenge tieko? Kata nyoro duol ma chenro mag mibadhi EACC no wacho ni asoya pod okwako counties kabisa. Ang'o matimore ka? Nitiere fuok moro e wach mar chike kosenena dhano matimbe gi richo? Trevor, gima nyalo wacho e weche mag mibadhi en mana timbe mag dhano kata tim mar dhano. Nikech ka wang'iyo chike to pinywa ma Kenya ka osetimo maber kabisa. In fact, globally speaking, Kenya ema nitiere gi chike motegno ma inyalo tigodo e weche mag sero kata goruok gi mibadhi. King'iyo kata mana institutions kaka ma wantiere godo Kenya ka miluongo ni Ethics and Anti-Corruption Commission miluongo nyinge no. En tume kata en institution ma pinje moko gionge go ma in fact gibiro Kenya kae mar mondo gisom kata gisum rieko ka ginyalo mondo ginyalo timo gigo ma kaka ma Kenya timo. To gima maybe en challenge e weche mag chik en mana gimiluongo ni implementation. Nikech yudo ka chik ni be samitime tibare kaluwore gi ng'atno ma nigi teko motegno. Ni ka ja osiepna moro dhi piny kuonde kaka kuma aye uyo makucha nodhi to kawo gwend ng'ato nikech kae to oyanga yanga ng'ute ma ochwake achwaka mochame maber to ni make titwe iye kata mana for 8 months to 2 years. Yudo ka ng'ato kose kwalo pesa malong'o e sirikal mar county kae madhi into hundreds of millions to billions. To nikoro en imiyo opportunity mar bail, imiyo opportunity mar bond, kiani investigations okotimre maber, evidence mo kelo kochopo e okang' ma samoro kes ninyalo go maber. Omiyo nitiere interference ma samoro gore gi chik. To magi timre mana nikech chike gi be gin gigo ma irito gi dhano kendo dhano ema losogi. To king'iyo sirikal mar Kenya Kwanza sani nitiere proposals ma Rais William Ruto kata obedo ni sirikande bende national government ka nitiere gi weche mang'eny kabisa mag mibadhi. But nitie proposals ma bende oselos kaka wan gachiel miluongo ni review of the conflict of interest law masani ka in jatich mar sirikal obed national government kata obed county government to ok bi miyi thuolo mar mondo itim biashara kata mar mondo ibed supplier kata itim tenda gi sirikal whether national or county government. Then bende wantiere gi chike moko bende kaka mag king'iyo assets recovery ma samoro jogo mosekwalo pesa. Wan gi active case kaka mar Homa Bay mar Migori County, former governor Okoth Obado manodhi e court to wacho ni anta yie gik muwacho gi to bende kaka wanyalo timo koro alternative dispute resolution kata out of court settlements. To king'iyo kaka pesa go pod gibedo recovered to ng'enyne wajapenjo ni to samuse recover pesa kata assets mag ng'at ma nigi case mar mibadhi to da kunyise jopiny ndara ma pesni gi osegero kata employment opportunities industries mopogore opogore ma pesni gi oseloso. Omiyo kata mana ka nitiere chik Trevor but gin chike mabeyo but again implementation aspects particularly nikech mago gin gik mitimo gi dhano. To king'iyo katiba marwa ni bende article 10 ma en chapter 6 omiyo weche mag national values and principles. Koro ipenje ni to ang'ono momiyo kwadhi e sirikal mar kor gweng' kacha to ni ng'ato nyaka chiw asoya. To report mar EACC no ne nyisowa ni asoya ichiwe e tienge adek. Ni nitie ng'ama chiwo achiwa asoya nikech en ong'eyo ni gimodhi omi ofis cha ok obi yudo unless ochiwo asoya. Then nitiere ng'ama chiwo asoya nikech okwaye. Koro nyise ni kidwa passport ni omiwa siling 10,000 mondi eka mondo wami gini. Then nitiere tieng' mar adek mar jogo ma en ong'eyo ang'eya ni mar mondo ayud gima dwaro ni to mana kaka itimoga kata okwaya kata ok okwaya to ang' achiwa asoya. Omiyo ineno ka nitiere lack of laxity e chik mar mondo bende o clarify ni to corruption ni kata mana mibadhi matimre ni ere kaka chik tudre kodgi to bende pok waneno actively ka chik tiyo maber e wi jogo ma kata gines jogo ma osetudre gi weche mag mibadhi. Omiyo mano bende ok wane ka nitiere preventive measures kaka koro wanyalo tamo japiny
ni samidwa dhi chiwo mibadhi to ng'eni nitie action midhi kauni. To katieko kanyo Trevor, bende wan gi challenge. An gi report kae mane watimo as County Governance Watch mano higa mokalo 2024. Iluonge ni County Transparency, Integrity, Transparency and Accountability Report. To report ni king'iyo page mare mar 16 to nyisi some of the preventive measures kaka ne watiyo gi counties madhi 14. To ne watudre gi counties gi jogo ma watiyogo to wapenjogi ni bende in isegachiwo asoya e county. To yes or no. To bende nitiere kata mana actions ming'eyo kuom jogo ma ne okawo asoya mosetim gi county. To most of the counties onge action mikawo. To king'iyo chik to siro ni, for example, wan gi county assembly kacha matimo oversight, wan gi public investments committee, wan gi public accounts committee, to bende wan gi office of the controller of budget ma officers gite nitiere in almost all the regional places. Then ne wapenjo gi ni to bende nitiere mechanisms kaka inyalo goyo kata mana whistleblow, kaka inyalo report a case of corruption. To ne wapenjo gi ka bende nitiere corruption hotline. Counties wa mang'eny onge gi corruption hotline. Moko nitiere godo to but en number mosim. Koro eni yawega mana chieng' okoti. Kantiere samoro tenda kata madwa bedo floated ni koro ekiyawe mondo ka ji nitiere gi penjo to ginyalo penjo. Omiyo mibadhi mantiere e counties wa Trevor bro kawa time mar mondo wa address gi to en nikech waneno mana action kanitie, particularly sama governor bedo impeached. Kinyiso wan nitiere corruption, bribery, abuse of office, conflict of interest, gik machalo kamano. But kaluwore gi services nikech report miwacho no bende wacho ni nitiere services ma specific kaka weche mag security komako police, weche mag ID ka ji dhi kawo ID, weche mag birth certificate nikech sani nitiere services kata tije ma sirikal tiyo manyaki bed gi certain documents. Koro jogo machiwo documents gi bende ng'eyo ni service ma japiny ne dwaro to nyako bed gi ID, national ID kata nyako bed gi birth certificate. Koro pese igo malo kabisa. Kata ka en pesa moro kaka wach ni 1000 shillings. Tudo ka koro ng'ama dwa migo goe kata mana nengo mar siling 3000. Tariyogo 2000 koro gin mana corruption kata bribery. To kiwacho ni gini ok en chike, en timbe mag dhano, to wanyalo seyo ng'a en polise koso en county gi, nikech kata county miwacho makoro wacho ichiwo ranyisi kaka mar Homa Bay. Wacho ni Homa Bay ne choko pesa gi giwegi miluongo ni on source revenue 320. To koro ne gikele nyaka 800 milion 800. Nyiso ni gini gite milion moro 280 ne lale ka. Mana dier. Ere kaka okupenji ni pesa ni odhi kanye? Ere kaka inyalo wacho no dichiel ni nchu choko siling milion 320 sani koro choko milion 800. To onge ng'ama penjo ni milion 280 mwane dier kani ndalo gi te nodhi ga kanye? Ni Trevor wanen penjo maber. To adwa mi duoko ma en both technical and political. Koro political bit of duoko mar penjo no en ni king'iyo kaka counties tiyo. To ng'ama nyalo penjo machalo kamano en mana ng'ama iluongo ni MCA e county assembly nikech en emomiye teko mar timo oversight. To king'iyo the political architecture mar kaka sirikache mag kor gwenge kata county governments obedo crafted, samoro waneno kaka kata mana compromises mag county assembly from the office of the governor nitie. Ma ka in ng'atno ma Homa Bay tang samoro iteri Kisumo kacha tiketi kata hotel moro kacha for 4 days. Koro ing'eni wiyi osegawil gi gima nokeli kacha kata gipenjo moko mani penjo ka. Kiasi aya korwa kocha tidwa ni mondo teri kata mana Nairobi ka kata iteri Kiambu Wen Sakai kata iteri Mombasa. Koro by the time miluokri e pigcha migo abal ting'eni wiyi osewil gi gik mibadhi manende mani dwa penjo ka. Omiyo nitiere interferences ma siasa bende kelo kaluwore gi penjo moripo bed ni penjo nikech japiny to katiba omi thuolo ni nyalo ndiko barua mar suspected corruption. Bende nyalo oro kata mana message kata barua no inyalo ore ne Ethics and Anti-Corruption Commission. But the moment mise ore mosebedo received, you are no longer in control. Manyiso ni koro gik matimre kacha in korekia. Omiyo teko motegno ma wanyalo tiyo godo mar mondo wapenj penjo kaka ma iwacho no en ni MCAs wa nyaka ging'e tich momiyo gintiere assembly kacha ma giti tijno e yo makare.
But number ariyo bende as County Governance Watch gi migepe moko ma watiyo godo kaka CRA, Commission on Revenue Allocation, Auditor General, Controller of Budget, bende waseneno ni gimomiyo laxity machalo kamano nitie en nikech counties wa nigi streams mang'eny manyiso ni gin gi yore mang'eny ma ginyalo kungo godo pesani. Ing'e ni ng'enyne gitimo mana gimiluongo ni land rates. Koro land rates en ni in gi plot kata in gi landi to nitie pesa moro ma ichulo ne county every year. To be wajaneno ka governors wa ng'eny gi giketo kata mana posta e gazette ka gikwayo ji mondo ochul pesa no ma giketo kata mana waivers. To ng'eni nitiere moko kaka miluongo ni cess ma ichule kor ndara gi. Wantiere gi moko kaka miluongo ni wines and spirits, jogo ma nigi lika kure miudhe miuse gigo ma kaka ma jok moko madho to gikonyre godo gi. Mago gin pesni te ma sami dhi yawo gino nyaki chul licenses, nyaki chul certificate, nyaki chul mago pesni te mabiro e county. But samoro bende nitiere lapses kaka koro for example counties ma okotimo digitization. Mani koro ichule gi cash. Ng'eni kidhi kata mana e most of our kiosks ma samoro bende wawuothe kata mane chiche wagi. Tiyudo ka samoro county revenue officer nigi simo moro machalo kama to nyisi ni ini dwa chulo parking to donge kidonjo sani to sani ten saa 8 wachiegni loro. Koro idwa ore ka kosidwa miya mondo tiyudo ka ng'enyne the easiest way en ni kawa gini mondo adhi duka ka dhi nyiewo gimoro kar chulo siling 300 no tiyudo ka koro imiye kata 100. Ting'eni 100 do en pesa madhi e lwet ng'ato, ok odhi e pesa mar county. Koro iyudo ka ji kata mana madhi apar nyalo timo kamano every day for 1 month. Iyudo ka en pesa mang'eny kabisa ma county lose. Koro mago bende gin opportunities kata chances ma waneno ka on source revenue bende ok wane ka counties timo motegno e weche mag digitization. Ma koro you don't need to engage the revenue officer. En kisechopo kacha ting'eni en namba machalo kama kaka itime Nairobi ka tichulo parking. Koro it is upon them mar mondo ging'e ni to wan gi parking spaces adi to ji adi mosechulo. Ma system no ripo bed ni nyisogi ni KCX mar Kevin Osido mochung' kachacha ento pok ochulo pesa no. Emomiyo ineno ka samoro mtokni gibedo clamped. Ting'eni clamping no be sami dhi gonye to ripo bed ni en digitized. Ma kisechule to unlocking cha message madhi ne county. To gima waneno ka timre sani en ni dhano ema biro gi gima chalo makas cha. Ni koro idwa ni mondo gonye to sami gonye cha bing'eni en pesa ma ichulo gi imigi cash magi soyo ofukgi. Emomiyo ka tieko Trevor to realize ni in some of the counties ma wantiere godo kae kaka Nairobi for example wan gi governor moro maniluongo ni governor Mike Sonko. En nyen no record everything motimo wachieng' moro nyisowa noromo mana gi pesa madhi kiem na $40,000,000 e drawer. Ni mago gin pesni mag parking manende ji ochoko. Koro ipenyi to governor inidwa ni mondo wapogni adi. Ting'eni samitime kamano to en mibadhi ma county ema is suffering over. Omiyo nitiere gigo ma kaka wakonyre trainings ma waluongo go county officers ka watudre gi Controller of Budget, Auditor General, CRA and others mar mondo wa empower gi, wakonyre kodgi. To japiny bende nyaka ne value for the tax. Nikech sami chulo tax mari kata sami chulo licenses kata sami chulo fees michulo cha. Nyaka wane ni to for example ka en chiro sirikal nyaka gerne ji cho, sirikal nyaka ketne ji jopiny pi, sirikal nyaka hakikisha ne nitiere security motegno. Ma an samoro buoga kaneno ka mfano ni Kisumu ni chiro owang'a kamano. Koro jogo mantie chiro pere an gin giwacho ni ana lose 3 million kiana wito pesa maromo kama. There must be a mechanism ma county government bedo held accountable. Nikech gin pesa ma dhano citizens ema chulogi. Omiyo aspects mag amenities kaka security gigo makonyo gi sama gitimo tijgino bende nyaka bed maber, including even roads. Okinyal bedo ni in governor mogero ne ji chiro to ndara ma ginyalo tiyo godo malong'o onge. To ni every time to revenue officers chungo gi ka giting'o omena kata ka giting'o rabolo gidhi godo e chiro to gikwa gi pesa gi ses gi to ndara to kolos maber. Un kuseneno gigi kijumla te kama endi kare koro unu wacho ni ang'o manyalo konyo jopiny, ang'o manyaka koro timre sani nikech waseyudo ni gini
ok en chike nitie en mana timbe maricho mag dhano to dhano gi be jowa gi be mayiero gi koso ise gweno tise ogwang koso jopiny ma chamo nyanjgi mane gima jiwacho ga nikech kiyiero ng'ama ok ong'e gima dhi timo kata kiyiero jakuor nyaka kwali kiyiero jalweny to nyaka goyi to be jopiny ong'e wachno adier koso uwacho ni ang'o ma koro nyaka timre mondo milok wachni. Trevor, king'iyo page 17 mar report ni, do you know how ondik ni challenges? To ka ondik ni recommendations. Koro part of the recommendations ma wantiere godo, number 1, gin recommendations abich. To kane wang'iyo report manogol gi Ethics and Anti-Corruption Commission, to most of gik ma wandiko kae, chal gi gik ma bende ne giyudo. Mokwongo, oversight mechanisms nyaka bed strengthened. Office mar MCA, japiny nyaka ng'e ni MCA okena ena ng'ama dhigo siasa. Katiba omiyowa tije malong'o ma MCA tiyo. Omiyo samigo kura to wang'e ni to ng'ama wagone kuran en ng'ama chalo nadi. Kik wagaga kura nikech jakomo biro to nyisowa ni Trevor Ombija nitang'e ni mari idhi go tosha kuma kacha. Ni koro biro ka tosha ni ng'ane tosha. Ni koro wagone kura. To kwang'iyo profile kata kwang'iyo ratiro ne mar tich. To ena jagoch, ena ng'at moro ma ok wanyal mako gimoro malong'o ma odhi konyowa godo e county assembly kacha. To nikech county assembly e kama itime oversight. Ting'e ni bende kose yieri mibet e county assembly kacha, assembly tiyo gi committees. For example, wan gi gimiluongo ni budget committee, wan gi justice and legal affairs committee, wan gi public investments and public accounts committee. Jogo moyier gi jopiny ema bet e committee gi. Koro kiyiero ng'at ma ok understand gimoro ipo bet no odhi otime county kacha, to mano manyiso ni nyanji emidhi chamo. Omiyo sama japiny ikre mar mondo odhi ogo kura, kik wang'i party, kik wang'i kiani ng'ani nigi pesa marom nadi, nikech pesa go to gin mekwa mosekwal. Emidwa ni mondo odhi opogno. Moko bende Mheshimiwa Matiang'i nonyisowa ni wash ng'enye kor gweng' ka, en pesa ma en pesa to ken pesa be. Omiyo sama japiny ikre mar mondo odhi ogo kura, to ng'i karakta mar jatelo ma wadwa gone kura ni chalani, to bendo nyalo chung against all odds mopenj penjo ma critical. Number 2 wawacho ka ni targeted civic education programs. Makata kane EACC unveil report gi, to nikech kane wa unveil marwa ni tarik 4 December higa mokalo, Chief Executive Officer mar EACC was among the chief guests. To ne wanyiso gi ni EACC pok osetiyo maber e campaigns ma engage jopiny. Omiyo teko mar japiny kaluwore gi weche mag gorruok gi mibadhi, japiny nyaka miteko. For example, corruption en ang'o, mibadhi en ang'o. Ing'eni kipenjo kata mana kuonde ma waaye ka Trevor Jonyakach kata gi jo Uyoma, ni to corruption in dholuo en ang'o. Gibo nyisi ni en kuo, gibo nyisi ni en mibadhi, gibo nyisi so many things. Masa moro bende ma kotiende tek. Omiyo the commission dware ni mondo wuog oko mondo engage gi jopiny. Nito corruption timre nang'o. To kineno ka corruption timre kata ko kwai pesa, tang'o moripo bed ni timo. Ere kaki report that issue. To as once kise reporte, bende commission nyalo protecti. Nikech Kenya ka be wan gi gimilongo ni whistleblower protection, whistleblower policy. To within it bende nitie gimilongo ni witness protection policy. Masani loso ne chik. To king'iyo gigo manyalo nyaka buogo japiny en luoro. Nito kase report ni police okawo pesa. Donge ginyalo manya ma in the face mano wach ni mondo wago tiende gi bunde ni. Donga be nyalo go tienda bunde. Koro mago gin gik mabuogo japiny. Miyo koro weche mag mibadhi dhi mbele nikech luoro. To ka commission gi stakeholders nyalo wuok oko mar mondo gi empower japiny, mondo ginyis japiny ni kineno gima timre kama tinyalo report kama. For example, I know ni EACC has a number milongo ni toll free ma en 1551. Ni namba no kigoye to nitiere ofisa madhi make to nyalo guide kendo nyalo okony, onyalo nyisi kaka engage gi weche go. Then number 3 nyaka watim access to information. Article 35 of our constitution. Nikech kata mana sirikache ma kor gwenge gi research mane watimo ni nitiere page ma bende nyisowa kaka gitiyo gi weche mag website. Budget bendo sebedo loaded a county website. CIDP mar county bende jopiny nyalo access e website mar county. Magineni water
oketne pesa marom kama to en pesa mibigore ward maka ma. To ka ichako gere to Public Procurement Act bende wacho ni nyaka iket gima iluongo ni service charter. Boards moko ma waneno wakikete bath ndara kata project kiloso. Makata contact mar contractor nyaka ket kanyo. Maka nitiere gimoro makata kadeto kalo within 2 months. Tinyalo go simo mipenji ni tang'ono momiyo end of project date nuketo ni en chiengni to gini pok oserumo. Nikech most of our counties waneno ka project ichako igere to higni kata bich kalo yeni mago gin corruption. Koro pesa mo ket mar projects ni odhi kanye to ng'ano mosechame. Omiyo nitiere gik mang'eny ma japiny nyaka ng'i ni mar mondo wagore gi weche mag mibadhi mokwongo nyaka take responsibility mari. Ting'eni report mar EACC no bende nonyiso wa ni nitiere about 4 reasons momiyo ji engage weche mag mibadhi. Mokwongo giwacho ni vijande onge gi tich. Omiyo sirikal nyaka create employment opportunities. Jogo madwa manyo tije mindiko gie nyaka gi create employment opportunities. Jopuonj ma manyo tije mose qualify. They must be given employment. Daktache ma pile pile waneno kia intern doctors 4 years rita teach to onge teach, you know. Mago gin gik ma nyalo inspire rowere mondo donje weche mag mibadhi kata mana weche mag maundu. Kaka ne waneno Gen Z demonstrations last year and this year. The call is very positive and is very strong. To that call nyaka bed rallying call mar sirikal mondo chak address weche ma EACC nyisowa ni miyo ji donje weche mag mibadhi. Then poverty. Dhier. Nikech dhier no ema miyo ng'ato uso nyaka diekte mandalagi. Ouso nyaka puodho, ouso nyaka dhok. Mar mondo yud pesa moro, mondo kata ka en lweny to nyathine moro mar community odhi e lweny. Kata ka en access to youth fund, mondo yude mana pesa moko monyalo kawo godo ID, monyalo yudo godo birth certificate, mondo enroll a group ma odhi yudo godo access to this fund. So miyo sirikal nyaka look at mechanisms maginyalo make it easy mondo jogo ma nigi proximity to corruption mondo wa reduce vulnerability. Dokoro kata kwa ng'iyo kaka jo county kata MCAs gi governors tiyo to kata gi governors gi jolup gi kaka Siaya waneno ka koro gore to dhi kacha to waneno kaka sani kendo Kericho jo Kericho bende owuok tu mosuo gidwa golo jatendgi to ng'eny ne ji wacho ni MCAs seche ma gitimo mano ok gin joma dwaro ni mondo mibadhi orum gichalo jomotuon pesa moro. Koso mane kama bende nitiere chochni more wach. Trevor Manoto en adieri nikech pile in fact wajanenoga especially kawane season mar loso budget gima olongo ni budget making process to trips mag MCA ng'eny ahinya. Obed madhi Mombasa, obed madhi Naivasha, maena no donjo ni to bage moloko to wuok. Odonjo ni to wuoche mogo rangi to wuok. To mano gin gigo ma samoro king'iyo matut to gin thuolo mikawo mar mondo otamgi e teko ma gin godo mar gorwok gi mibadhi. To mae waneno ka especially nitiere kisomo ripode migolo gi Controller of Budget kata gi Auditor General. To nikeche magi ripode migolo almost every quarter. Manyiso ni golo gi didek e higa. To kisomo ripode go mag county ka county to nitiere penjo ma kata mana MCAs gibed jogo makin mang'iyo kaka sirikal kaka pes sirikal mar county tiyo to gin gigo madine gikonyre gi governor mondo kik chop kata ne Controller of Budget. To nikeche compromises mar ni koro osetergi kia otergi kanye kia bende waneno ka counties moko imiyo gi pesa milongo ni ward fund ma is also not there, it is illegal. To mago koro gin gik mitiyo godo mar mondo umwangegi. To ka bed ni ginyalo tiyo kaka kaka katiba mar wadwaro kendo kaka chik dwaro. To gigo moripo bed ne gitimo nyalo konyo county mar mondo pesa magikungo kata gigo ma opportunities manyalo contribute towards corruption kata nyalo kelo mibadhi to ginyalo address. For example, en tij MCA mar mondo ket proposal mar mondo los gimiluongo ni digital scheme kaka ma wawacho mar chulo kata parking kata timango nikech gino nyaka kete chik. Ko onge chik to ng'ato nyalo dhi e court mowach ni anto jogi chuna ni mondo achul pesa ni gi M-Pesa to onge platform ma chuna ni nyaka keti kamano. But ka en chik
to kidhi e court to chik no emisomo ndong ineno ka Asoya County Digitization Act on revenue collection chapter 6 kia wacho kama then mano en case ma yalo yot omiyo MCAs nyaka konyre gi counties mar mondo gikony gi kito chike malongo manyalo address issues of corruption to gibende gibed jogo ma are willing to learn kech pile kia gidhi Singapore kia gidhi benchmarking Thailand kia nyocha gidhi nyaka Uganda ka hoping ni nitie gimoro maber ma wanyalo somo kanyo to koro sama gidhi timo benchmarking gi ang'ono ma giduogo de county bende nitiere rieko magise somo magisumo e yo makare manyalo konyo county mondo county odhi mbele to MCA nyaka ng'e Trevor ni gima waluongo ni service delivery ka koro matimre Siaya nikech sama koro jariyo gore ting'e ni services moripo bedni bedo delivered ok be delivered MCA must be non-partisan mondo penjo ma critical ni sama koro governor onge to chike moripo bedni walosogi nenga services moripo bedni governor oversee mabedo delivered ne jopiny ng'ano madhi timogi to nikech again political interference okwane ka MCAs wa penjo ma critical kata mana senator be nikech senator e MCA at the national level eno beti senate kacha kendo chiko wacho ni senator no ene protector mar devolution to king'iyo kaka koro wach mane wacho mar Josiaya to kata duond senator ok wawinj ilonge ni senior youth leader youth leader ok wawinj that agility mare nikech youth leader to kata kidhie political party to en jatelo mane gi teko ma eno nyalo summon jogo manitiere gi mibadhi madhi mbele magi address these issues ma koro nyalo konyo Josiaya mondo yud opportunity mar service delivery. Nyoro Dr. Duol no wacho ni gisewuoyo gi Oburu Oginga ma ging'iyo kaka gidhi keto jogo bedo kamoro achiel mondo mi giwinjre. Gima pod chapo wa en ni ka koro Duol gima ne ochande ne mibadhi mabe EACC pod osewacho ni mibadhi pod dhi mbele. To koro winjruok ni kare en marang'o? Nikech ka koro lweny ne wuok ni mibadhi dhi mbele, winjruok ok dhi miyo mibadhi koro rumo. To mano be gima koro kelo nyaka senators bende. Senators gi be gise tiyo makare ne loch gwenge kuneno kusetimo nonro koso oyo. Senators to okwaseneno impact mar Senate county governments kata loch gwenge wa to then nikech part of it and the infrastructural formation mar Senate. Yeni Senate en high level malokae masamoro engagement margi kata tudruok margi gik matimre e county kata tin to ng'enyne kuonde ma wasenene duond Senate en mana for example impeachment mar governor ma chiko wacho ni nyaka gibed gi committee mar ji 11 aeto bang'e chikno wacho bende ni ginyalo tero gino in the committee of the whole to kanye kama japiny nene ka Senate engage gi weche matimre e county. Samoro bende wan gi committees mag Senate madhi visit counties mopogore kaluwore gi gigo matimre kaka ng'eni senior youth leader no wacho bende no bro dhi Senate mondo oterne committee mar justice devolution and intergovernmental relations wach matimre Siaya. But ng'eni impact mar Senate kapok ochope national level dware ni mondo senator bende obed felt at the county level nikech jo county no emogoni kura mar mondo dhi Senate mamalo. Omiyo kaka wach matimre Siaya to ber ka Senate take it seriously nikech bendo set president marach to ka maybe amede county moro mabe waseneno ka nigi issue machal gi Masiani en county mana Nakuru kae ma governor owuoka no dhi ma ipenyo ni to governor ni kanye governor ni kache koro ka chieng' moro achiel to aneno ka picha wuok ni kara nduogo gi nyithindo mokariyo marudi ni kara no dhi ga konyre America to koro ing'e ni sama magitimre to duond Senate okwinj duond senator ma that particular county bende okwinj ma ogin gik ma bende goyo chuny japiny kendo o take away the trust ma japiny nyalo bedo godo e weche mag Senate. To kaka wacha diere ni mheshimiwa Duol denge no wacho ni senator marwa Oburu dwani mondo oluong committee mago gin gik ma okoripo bedni warito Trevor nyaka issue obedie nikech leadership is not just felt in a crisis. Leadership en gima you feel it every day. Is a journey ma iwuothe pile. To gima omiyo magi timre en nikech king'iyo again infrastructural formation mar kaka watimo governance Kenya kai
And MP Malega Usonga is already imagining no do bedo governor. My chairman mar budget be mar national government. Kidi Ugunja MP osechako campaign no do bedo governor Masiaya. Kidi rarieda kuma ayo tiende bende samoro liko no do bedo ngono senator. And these are examples mabe timre e counties mamoko be. Omiyo thuolo ma jotelo gi nyalo bet godo kanachiel kaka ne waneno ka gi state house chiengcha. Thuolo no at the local level onge. Nikech gite ginere kaka joluweny mar kom. Governor koneno deputy ne to neno ne manga madwa maya kom. MCA be ko bet gi MP to neno ne manga madwa maya kom. Koro ineno ka arrangement machalo kamano samoro tamowa to address critical issues. Emomiyo governor kata kowuok kata mana for 1 week kata 8 months kata whatever number of time to gigo ginge ni onge ngama nyalo bite the bullet mo luong ji kanachiel mar mondo gibed mondo gi address issues to bato nyalo bedo gi maber kendo malongo kabisa ka jotelo nyalo yie mondo gibed piny mondo gi address issues as they come up. Tingeni sametimo plan no to plan maber bende ni gimilongo ni risk mitigative measures. To risks bendo pogre. Onyalo bedo political risk, onyalo bedo security risk, onyalo bedo environmental risk, onyalo bedo risk mora mora. Koro samuse keto gi piny kama to allocate responsibilities. Ni Trevor in kantie weche mag security ibro deal god. Koro anytime makani tiere challenge to wang'eyo ni nitiere a responsible person, but sani okwane kama go timre makata mana case Masiaya chando wa kabisa kendo kata simbe mawagoyo barupe mawandiko. We are hoping ni Siaya in county maber kabisa kendo ne county milongo ni the heart of devolution. Nikech wuon devolution akanyo tok nyal bet ni koro kwang'yo performance mar counties ni koro Homa Bay chopo nyaka kamodhi host devolution conference. Siaya the heart of counties to kata gi mose host okwane. Kero kamano komi wasechegi. Kata stadium Trevor otamo. Awinjo kaka bawacho ero kamano. Mano Kevin Osido jalony weche mag telo kendo jatend duol marango loch gwenge. Ero kamano nyaka komi wasechegi. Mane kama weche no maro mar buch jopiny wacho kaka pile joro kamano in kaka jako kura. Goria ne pekse ni to ng'ano miyiero. Ng'ama iyiero jaduong'. Mane kama weche no maro buch jopiny. Ero kamano nyaka komi wasechegi. Koro maendi kama luore Belinda Phillips ne gema kala kaka jaloko marwa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa. Unindo maber joka. Trevor ndiye josiamo wacho ni